Senator, kama piny Kenya nitiere sani, gi kaka piny en, in ja siasa, in ja telo, kendo in ja Kenya. Bende piny oti kama onyalo sustain budget mane oketo, ma ikomenda 2024-2025, ma kopone omi counties billion 400 mane gidwaro cha, to sirikal pod biro chung' achung'a kendo gik moko biro dhi maber. Bende sirikal ma kaka ineno sani piny oti, bende gin gi nyalo mar choko osuru kata choko omenda ma rom dwaro mar budget, ka ok gidhi giolo pesa oko ma bende nyalo keto Kenya kendo kama tek ka jopiny bende medo yudo midhiero e kinde mabiro kaluwore kod hola mowuok e pinje maoko. An ok ane ka chandruok en osuru. Yes. Chandruok en kaka ipoge. Nikech king'iyo CDF pod medore. Okay. Tiende niya, kaka wapogo mwachoko. Yeah. Gi kisungu waluongo ni prioritization. Ang'o mwaketo mbele. Adwa miyi ranyisi. Yes. Nyoro kaduogo waidho ndege piny Baku ka waduogo Nairobi. An nayudo sponsor NGO moro ema nochulo ticket mara. Koro afuye ndege economy. Yes. Tayudo jotelo moko mag sirikal ma director gi PS kale line ka gidhie business class. Ndege ka ing'eyo ni business class, ticket mar business class en 10 times ticket mar economy. Tiende ni priorities. Nitie gik moko matindo tindo mwatimo ma kwanyalo weyo to wanyalo bedo gi pesa mang'eny manyalo kelo lokruok e ngima mar jowa. Gin ang'o gini mheshimiwa? En ng'ado gimiluongo ni wastage. Yes. Wan gi timbe moko e sirikal kae ma ok kel ohala moro amora ne ja Kenya. Gin timbe mag nyiso ukubwa. King'iyo geche ma ministers, PSS, kata jogo mane sirikal ringo godo. King'iyo kata ndeke ma gitiyo godo. Ranyisi matindo tindogo, kigo kwano, nyalo golo ni kata bilion 10 in terms of savings. To penjri niya, ang'o mwalaro ka e kind bilion 387 gi bilion 400, donge en mana bilion 13. Nitie kuonde mang'eny ma kwatimo gimiluongo ni true austerity measures, wanyalo yudo pesa no. Wan gi limit ni kaluwore gi kaka jomatindo nowuok oko kendo ne giwacho ni kik wamed usuru. Yes. To an awuon ariwo gi lwedo. Nikech usuru, one of the principles in taxation, en ni sirikal nyaka nyis ni lwete ler, sirikal nyaka nyis ni jopiny nyalo bedo kodgi gadieri kendo gigeno. Kata mana kanisa mondo igol tithe, kata mondo igol sadaka. In idhi itiyo, ipuro puothi, iyudo gundi 10, tikawo gunia achiel ikele kanisa. To kiwuok e kanisa tineno ka jayalo ting'o guniano tere ode kar mondo dong' e hekalu. Bende diduog kendo ni chak ikelo achiel kuom 10. Mane kaka sirikal ma Kenya chalo. Ni wachulo usuru to kwane ka usuru no dhi e hekalu kama onego bed ni odhiye mondo ber obed ne jo Kenya duto te. Ema miyo ja Kenya bedo gi pek ni kaka koro idwa medo usuru. And apani magi challenges manyaka wang'i. An aparo ni kata mwanyalo choko e higani kaluwore gi chike mwan godo. Yes. Mag taxation. Bilion 400 ne ok nyal tamo sirikal mamalo mondo chiw ne counties. Chik bende wacho, chik mwasebedo kwatiyo godo higni 9 gi, ni kopono chopo higa moro ma usuru olwar piny, to sirikal mamalo ema kawo ting'no. That is a legal matter. Mane chik mwasebedo kwa kalo kuom higni 9 mosekalogi. Mane chuny katiba ma wan godo ni. Nika usuru olwar, to sirikal mamalo ok onego bed ni keto fine ne sirikal mar county. Nikech sirikal mamalo nigi nyalo mar dhi kawo hola. County onge nyalo mar kawo hola. Mondo county okawo hola, nitie county moro miluongo ni Laikipia. Notemo ni gidhi kawo hola miluongo ni infrastructure bond. Girgino nokuongo kale county assembly, to the national cabinet, to the national assembly, to bire senate, to nopodhe senate. To sirikal mamalo John Mbadi ok ochuno ni nyaka dhie processes gote. Samoro kodhie wuoth America to seromo gi IMF, seromo gi World Bank, to gisego mbaka bilion 300 moro sewuok. Oduogo mana timo reporting ne bunge. So ne oken kare mondo watuon county governments pesa, nikech king'iyo functions ma katiba dwaro ni mondo county governments otim, ging'eny kendo gine ma gimako chuny japiny.
ng'iye mine ma wan godo piny kocha. Gigo momakogi gin weche mag thieth. Mano tij county government. Gin weche mag pi. County government. Gitimo ohala chirni. County government. Pur gi pith omako wate county government. Kanye kama pesa onego bed ni dhiye. Ka kuom adieri, sirikal mamalo onego dong' gi pesa matin mar security, mar rito jolweny, mar chulo jopuonj, mar timo foreign policy, mar timo education policy, nikech gik mang'eny sani odhi ne counties, kata mana nderni. Achiel kuom gigo mosekelo ywaruok e kind sirikal mamalo gi county governments en pesa ma japiny chulo sani madhi e ofuko moro iluongo ni Road Maintenance Levy Fund. Yes. Ing'iewo petrol mar apiko, pesa ni donjo kanyo. Ing'iewo parafin mar milupo godo nam, pesa ni donjo kanyo. Pesa no kosedonjo e agulu cha, onego bed ni bathe moro imiyo county governments mondo gilos godo nderni. En pesa mar maintenance mar nderni. To sani sirikal mamalo tamore ni county governments ok onego yud pesa no. Kendo giriwore gowetewa mane National Assembly ka giwacho ni pesa no onego dhine Kera, onego dhine Kenha, mago kembni motelne gi jogo mobedo appointed gi president. So okaneno ka ne nitie goodwill, okaneno ka ne nitie chuny maler on the part of the national government. Is it wrong kata en